Imbi nene Okang'o. Jatend ODM wacho kama, Sifuna wacho kama, jo ODM gwende be ye kanyo be wacho maber ni ODM moko ni ye kama wacho gik moko balo gi gimo awinjo. Ing'eyo Ombija. Sifuna wacho ni nitie chochni. To chochni no owacho ni nitie joma ni e gi kacha makelo chochni. Sifuna ng'eni ben wuoy mathiringe nyinde. Gika ina ok diwacha wacha kicha gimi wacho. Kora naparo ni nikech utiyo kod wetenego ong'egi. To chochni madibedi en nitiere joma nowacho ni gin gir singo kendo giriwo lwedo riwruok mar Ramogi Odinga gi William Ruto. Den nitie joma nowacho ni gin to gi kwedo ngang', Sifuna ko chiel kuomgi. To Sifuna bende nowacho ni samo wuok ka en Sifuna to wacho wechege ka en Sifuna. To ka opportunity wuok ni nyaka koro represent party. Kaka Mheshimiwa Buya wacho ni chieng' mane tarik 7 mar adek mane sign memorandum, Sifuna manon kacha no keto koke mosomo. Donge? No wacho ni en mano no represent party. Kadi poni gidhi e bura press conference to committee central committee ndiko gimoro to wacho ni ma chik mar party wacho ni Sifuna masomo kaka jagoro to bro soma. To mano no wacho nyoro ni okmone wacho pache nikech ODM ni Orange Democratic Movement yani nitie democracy ng'ata nyalo wacho wachne kaluwore gi chik kendo gi ratiro mar katiba ma en godo. To chochni taneno yomi aneno chochni nitiere joma wacho ma jomoko wacho ma to mane mit siasa Ramogi Odinga bro mane mit siasa en ni ok ochuno nyaka winjru ng'ato wacho mana mare to ko gik sama koro gik ni koro nyaka ukaw position to party kaw mana position mare emo miya koni Ombija samar kaw position mar party podi Ramogi Odinga biro kaw party biro kaw position biro kelo no position mar party to dio wacho ni kaka ODM mai gima giwacho sani dong ne ka jo wacho ni gin Ruto nyaka 2032 ng'ane wacho ni kia gini ng'ano wacho mare to ka party oromo to gibro wacho ni my collective decision to gidhi wache koro sani to weche ma Sifuna wacho go tanta ayie korgi nikech rowere pod tho, abductions pod timore, devolution pok obedo strengthen, mibadhi pod nitie, cost of living pod imalo. To ana wacho ni kata gigo pod nitie kamano nitiere nafas sani higni 2 modong' ma ji dhi yiero mar lokogi. Emomiyo Obuya manie sirkal nyaka koro kon jogi ni joka oseres gimoro osiepo ma ODM oseres wach moro giwacho ni bedi po ni wan reluctant mar implement 10-point agenda to kamano ni matimore to ere kaka wanyalo konyo jo Kenya kech implementation mar 10-point agenda no ken ni mar ODM oko konyo ODM kende no konyo jo yudhe mama dhira okonyo yudhe mama Chakos okonyo yudhe mama Kasipul Kabondo kamano koro siasa no to biro bet to nyaka wawe penjere ni to ere kaka weche mano yiedhi ka idhi timgi mondo rawero yud tich mogik Ombija ing'eni siasa osechakore to ka ng'iyo Omwami Sifuna taneno ka en gi geno moro to ja siasa ka nigi geno to nyako koro liekie osoko nyako soki koro mo mieno ko soko Buya gini osoko gi mondo gimbe giwacha no wacho ni gimomiyo Ruto kwerega nikech Ruto neno ni okinye koro Ruto siko ne mani wane founder obro goli koro en poko neno organ ulo ni founder koro Sifuna go siasa ne tinga mapenjo na Okang'o ni en ochung kanye kien an achung adieri makende en ni ting pek turo jo Kenya nitiere gik manyaka walosi mibadhi ni malo nengo ngima ni malo nyaka walosi to konyiso ni ni gima nosingi cha kapok otimore to koro wawe ken dire jomoko be wuoyo ka wewe ngene gima giwacho ni an